kweni riwruok matimo nonro mag science pachoka mano Kemri koro ywago nok mar omenda ahinya to bang' somo mar budget ma higa mar 2025-26 manyiso ni weche mag nonro koket ne omenda kaka dwarore. Mago ler kod jodito mag riwruogni e kinde romo mane obagie e boma ma Kilifi. Elija Songok ma en jakanyo mar riwruogno koni pod nitie fuok mar atamalo 80 e sir mar nonro mag tuoche ma osebedo ka kelo midhiero e pachoka. Omera dok piny mar omenda mag sir mar riwruogno osebedo ka yudo chenro mag nonro nyalo dok piny kapok girumo chutho. Okwayo piny owacho mondo gol paro mopogore opogore mabiro konyo e buga guch nonro mag Kemri. Other things we use called which cancer is one thing that is ravaging this country. And we in Kemri have solutions in terms of our traditional medicines. But nobody is funding us to use our traditional medicines because it's not of the interest of the donors that give us the money. It is the interest of the Kenyans to give us the money to support or bring in traditional medicines to our mainstream. We have a lot lying out in Kemri. We cannot be able to do clinical trials because funding is all. But I say there's an opportunity in Shah. the government used to give us some little funding for research for the junior researchers, but it has dried up. You know about the situation in the country.